Mosainyane familia koth mapek ma osebedo kachwe pachoka osechako kelo midhiere gwenge opogore kinde ma migawo marango chal kor lwasi oyango ni koth biro medo chwe e thoth gwenge ma Thurka. Kaluwore gi koth mapek no, johala e kaunti ya Migori ahinya to mago ma uso but aora ma Migori nochuno moloro ohelni maggi kaluwore gi koth makamano. En koth ma osebedo kachwe thoth gwenge ma pachoka. Koth mabiro bang' report manogol gi bad migawo marango futo mar kor lwasi mano onyiso ni koth mapek ni ne biro. E kaunti ma Migori, johala noyudo lal kendo wito mwandu kaluwore gi pi oula manokel gi koth mapek manochwe gwengego kendo opong'o aora ma Migori. Nochuno moko kuom weg otende olor ohelni maggi kaluwore gi koth mapek no. Mahali tunatengeneza masanduku. Majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nimecounter right now ni almost over 200,000. Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji. Zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wheelbarrow 6 na koreo 7. Zizo zimeenda yote. Pata hasara sana nyingi, vitu zetu zimeharibika, manyumba zimejaa. Ona sasa hizi biashara, vitu zingine zimeenda na maji. Kwa hoteli chakula imeenda, tuko na loans, tuko na watoto wenye tunapeleka shuleni. Sasa tumepata hasara mingi sana. Serikali haone vile wanatukusaidia. Serikali inaweza maliza hiyo soko alafu watu waingie ndani. Cause hapa nje mahali watu wanakaa saizi haikaliki juu ya hii weather. Nochuno bila chungo wuodhe mag nyamburko maluwo lalo maduong' ma Migori nyaka kinde mane pi odoke piny. Kaluwore gi ruoth ma location Masuna North Goreti Duya, lalo matudo Nyikendo kod Korowai sub-county Masuna East bende pi ne oywero ma odhi godo. E kaunti ma Narok, chenro mag ohala kod wuoth nochung' bang' oula ywero lalo mani apaya maya Kilgoris kadhi Lolgorian Transmara. Maen kaluwore ni pi nopong' maomo aora Mamogor kaluwore gi koth mapek manochwe e gwengego. Johala gi joriemb nyamburko matiyo gi apaya no okwayo piny owacho mondo manyie yore manyalo losgo lalono mapiyo mondo mi gidogi ohelni maggi. E report mar riwruok mar Kenya Red Cross ochwalo e yor ote machuok ne jokenya obed gi ritruok ni mar koth mapek pod biro medo chwe kendo nyalo kelo midhiero mag oula e gwenge mathoth ma pacho kae. Kenya Red Cross bende ojiwo jopiny kik thor kale ulalo mag aoche mathoro pong'.